Okew joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jara mar Lolwe TV en kinde makare ma indire odiechieng' machielo wadhi nyime kod chenro mar thuondi ma bende ikelo ni kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Odiechieng' ma kawuono wadwa rango ni kaka joluo ne obiro kaachiel kod thuondi mantiere e dhoudi ka dhoudi ka odiechieng' ma kawuono wadwa rango dhoot mar Alego. Antiere kaendi kod jaduong' e kinde ka kinde ma bende warango godo weche mag jodongo kaachiel kod thuondi go eko mag Luo. Abiro miye thuolo mondo mi omosu onyisu nyinge kaeto wadhi nyime kod chenro machalo kamaendi. Arwaki e studio jaduong'. Amor kendo ago erokamano ne ogandawa mawinjo dholuo. An ma uloso kodu an Joseph Marcus Ong'awalo Cardinal. Ea agombo mondo kawuono apim ne joluo kod jodong luo gi oganda mabiro sigana kata gi thuondi mar jo Alego kaka piny Alego nochakore. Piny Alego. Alego. Alego gin adi e Luo Nyanza ka? Alego en Alego achiel. Kata obedo ni gibedo mopogore opogore Alego en achiel. To ang'o momiyo samoro iligo gi ni Alego tat chumbe? E gimomiyo iluongo ni Alego tat chumbe, ne gibedo joma nigi bilo mar piny. To ja-Alego nigi thuondi mane oyudo piny mong'e momiyo iluongo ni Alego tat chumbe mong'e ni Alego no. Wan gi ng'ama iluongo ni Ramogi. Ramogi mar adek ne thuon mane owuok e piny miluongo ni Soroti. E piny Ramogi Uganda. ochako duogo Alego ka? E, Ramogi mar adek no. Ramogi mar adek. Ema Ma nowuok- ok Ramogi mokwongo. Ok Ramogi mokwongo. En mane owuok e piny Soroti, e piny Uganda. En e thuon Luo mane onyuolo wuode makayo mochako Ramogi Ajwang'. Momiyo kiwinjo e piny Luo duto, tiwinjo kimosi ni ikwa Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' en Ramogi mar ang'wen. Ramogi mar ang'wen en Ramogi Ajwang', en e thuon Luo mokwongo bedo ker e piny Luo ka koro joluo obedo e, obiro e Nyanza. Kendo En ema nokwongo bedo ker e piny Luo. en mobedo ker Ka e piny joluo odonjo e Nyanza. Ka joluo odonjo e Nyanza. Koro kodo ka joluo ochopo e- ochopo Nyanza ma gichopo nyaka Imbo, Ramogi Ajwang' noriwo dhoudi duto mag Luo. Noriwo jo-Komolo, noriwo jo-Kowiny, noriwo Joka-Jok. jo-Kajok. To kane otho, to dhoudi mag Luo nopogre matindo tindo. To noriwgi nang'o? Joka-Jok, jo-Komolo, jo-Kowiny ne onge gi thuondi mage. No, thuondi ne nitie, to nobedo wi piny, nobedo wigi ka koro sama Koro wan nobedo kaka jatendgi. nobedo kaka jatendgi. Mar Ramogi Ajwang' mar adek. Mar Ramogi Ajwang' mar ang'wen. Mar ang'wen. En Ramogi Ajwang' En ema mar koro ang'wen. riw jogi kendo. En moriwo jogi duto ka jogi osoa Uganda, Soroti ma koro gidonjo e Kenya. Koro kane gidonjo Kenya ma gidonjo Imbo, to noriwo ji te. Ma joluo manie piny nyaka mane yo Tanzania nodonjo Imbo duto. Ma e Ramogi mane oriwo dhoudi mag Jokowiny, Jokajogi, Jokomolo. Ma e Ramogi mane onyuolo jok mar adek ma koro waluongore ni Jokajok. Kama oting'o Jokarachuonyo, kama oting'o Jokisumo moko, kama oting'o Jokadem gi Jokanyamwa. Koro jok mar adekni ema nonyuolo thuondi moriwo Nyanza mangima. En mane onyuolo Imbo momiyo waluongo ni Imbo Ramogi. En mane onyuolo Imbo be ochako bedo thuon. Imbo ma wuod jok obedo thuon moriwo piny. E piny Moriwo piny Luo. E piny Luo. Bang'e nonyuolo Dimo. Koro jogi ne koro rito gwengegi. Bang'e nonyuolo gima iluongo ni Wanga. Wanga no ema thothne ni e piny ma uluongo ni Baluya sani piny Kawango. Magi jo Kawanga. Ma kata ka koro inono gi matut to en owadgi ng'ama iluongo ni Omia Ramul. Omia Koro Ramul. jo Kawanga gi gin joluo koso gin Jo jo Kawanga gin joluo original ma jo Karamogi. To kane gidhi e piny ga to kendo nyi pinje nolokogi ma gilokre ma gibedo ma gibedo ogendni machielo ma koro iluongo ni Mwa. En owadgi ng'ama iluongo ni Omia Ramul. Omia Ramul mane onyuolo wuoyi miluongo momiyo koro waluongo jomoko ni jo-Uyoma. Omia Ramul ema onyuolo wuoyi ma koro omiyo waluongo jomoko ni jo-Asembo. Omia Ramul e wuon jogi duto. En be ema onyuolo Chwanya. Jokno ema onyuolo Chwanya momiyo koro waluongo jomoko ni joka Chwanya, jomoko joka Rachuonyo. Ok adwa pogo mathindo thindo. Koro joka Chwanya gi to ni kure? Joka Chwanya ema oting'o Kadem, ema oting'o Karungu, ema oting'o Kabuoch, Emoting'o Kanyamwa kato jo-Karachuonyo. Emoting'o Kadem ochako duogo riwore gi Kochia to Kadem nitie kaun nitie Migori kocha to Kochia nitie Homa Bay koni. Kadem mano Jakachuonyo sie Kadem Karungu Kanyamwa gi Kabuoch mago yawuot mago joge Chwanya yawuot Onyango Rabala ma wuod Chwanya. Chwanya ma wuod Jok ma wuod Jok. Mago joka mago joka Jok. Owadgi machielo miluongo ni Rachuonyo. Makoro- Magi joka Rachuonyo. Ma, chwanya gi rachuonyo opogore. Ah. Chwanya en yore, rachuonyo en yore. Adwa ni joluo winj gini maber. Chwanya en wuoyi maduong'. Ka ji ni mwalo ndeda ma ji pod ni mwalo ulo ma pod ji ni kocha, to chwanya nopogre go gowetene. Rachuonyo nowuok gowadgi ma Nyasgenga kod Omwa ma koro waluongo ni jo-Kisumu. Ma gin be ne giwuotho yorgi. Jo-Kisumu bende ochako duogo koni. Mago joka chwanya te. Eh, Dhi nyime. Koro chwanya koro ka gisebet nitie owadgi miluongo ni Nyasgenga ma joluo mang'eny luongo ni Wanjare. Wanjare ma kata kidonjo e piny Kisii to koro inuang'o dhoot moro ni Wanjare piny Kisii. Mago owadgi Rachuonyo monyuol gi Rachuonyo, mago joka ng'at achiel. Mago owadgi Rachuonyo. Mago owadgi Ma Rachuonyo. gin be gin joluo. Mago joluo original. To sani giwacho dhok Kisii. Sani gin Kisii original kendo koro gin jo Bantus. Eh. Koro agombo ni anyis joluo ni joluo chalo pilni mach momako piny mangima. Inyalo yudo jomoko ni jomwa lakini kidhi nono gi matut to gin joluo. Inyalo manyo joma iluongo ni Abaluya. Adwa ni gini piny mangima owinji. Wan gi joma iluongo ni Abaluya ka. Abaluya dwar kwar Abaluya. Ibiro chopo mana kuom Were Mudidi, Tigik. Mago waluongo ni Lihia, jobutwa. Kiswahili luongo ni jirani. Mago duto kimanyo kweregi to 3/4 ma adek ewi ang'wen margi biro bedo kodhi mane owuok kuom Luo. Kidonjo kuom Manyala, kidhi mwalo kucho, mago joka Podho, mago joluo. Koro awuoyo ni gi ji mamoko, jodongogo e thuondi momiyo iluongo Luo duto ni nyikwa Ramogi Ajwang', joma kwano nying gigo. Mago joluo. Koro kata obed ni koro gipor gidhi e pinje moko, gidhi e pinje moko, inyalo winjo moko iluongo ni Suba. Jo Suba go, mano joka Girango. Girango ma wuod Okombo. Okombo wuod Muwiru. Muwiru ma wuod Podho. Podho wuod Ramogi maduong'. Mago joluo. To sani koro gipore gin ogendni mamoko. Koro jo-Suba be joluo. Mago joluo. To giwacho dhok achiel koso dhok opogore? Giwacho dhok achiel to joma chon ne wacho dhok mopogore opogore. Nikech ne gikendo nyi Waganda, ne gikendo nyi dhuri mamoko ma mage mane otemo loko dhogi. To gin joluo. Koro aloso kuom joluo ma jo Alego. Emomiyo akwayo ni jok mar adek nonyuolo wuoyi ni Mul Jok. Jok mar adek nonyuolo ng'ama iluongo ni Jok kendo. Jok ne ema koro onyuolo ng'ama iluongo ni Alego. Emomiyo adwa ni awuo kuom thuondi mag Alego go. Koro Alego onyuolo onywando ji mang'eny e iye. Ji noa e dhudi moko kaka jo Ugenya nodonjo e Alego mobedo jo Ugenya. Joge moko nodong' Alego mobedo jo Alego. Dhudi ka dhudi nobiro modonjo Alego ma koro Alego obedo gi dhudi mang'eny. To Alego sie nonyuolo wuoyi ni Seje. Kato onyalo ochako onyuolo wuoyi machielo gi nyako mane okawo ma chiore miluongo ni Denge. Koro en nonyuolo yawuoyi ariyo kende. Koro kidhi e piny Alego miyudo joma iluongo ni Joseje to gi joka Denge mago jo Alego original. To dhudi modong' gi te kata gidonjo kuom Kakan mago jo Ugenya. To sani ok nyal luonge kamano. Joka Kan bende jo Ugenya. Gin jo Ugenya. To ne gidonjo e piny ka piny podi ma gin ne gidong' ma gimako piny Alego ma Alego nomiyogi piny ma koro gibedo Ka gi piny podi tiende ni piny notimore nade? Piny ji ne pod wuotho manyo piny. Ne ji wuotho dwaro piny ka piny. Koro jomoko moko manyo piny. Koro inyalo biro dalana titing' ni an wuod Cardinal Ong'awo. To ateri e bath pacho kacha. Akoni koro bed abeda kanyo ni wuoda. Koro idil gi nyinga, nyithindi minyuolo biro bedo gi nyinga, nyikwayi biro bedo gi nyinga, koro jok Ong'awo ema dhi nyime. Ma e kaka dhudgi ne chalo. Erokamano. Wabiro kawo yweyo matin kaeto kwaduogo to wabiro dhi nyime kod sigana noero mar jo Alego. Ka bende watemo nyisou achiel kachiel joluo kaka ne wabiro kendo kaka ne wachopo kaachiel kod thuondi kaachiel kod ruodhi ma bende wantiere godo ei Luo Nyanza. Maendi en thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Wadhi e yweyo matin. Erokamano. Mano kala Ong'awo wadhi e yweyo matin. Josu mako witi kendo keu joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Josu mako witi kendo keu ujoko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jara malolo ti wachako waduogo e thuolo mar ariyo ma indie ni chenro mar thuondi kod an Oloo Nyakwar Mbaka. Antiere e studio kaendi kod jaduong' ma bende warango godo weche goeko mag joluo kata anyuola mar joluo. Odiochieng' ma kawuono warango jo Alego. Asenyiso matindo tindo kaka jo Alego ne ochopo jok ma bende ne otelonegi. Achako arwaki e studio jaduong'. Amor kendo amor kadonjo e studio an Colonel Ong'awo amedo wuoyo kuom jo Alego kanyiso joluo ni Alego nonyuolo wuoyi mathuon miluongo ni Seje mane wuon bilo morito piny Seje mano thuon awuoyo kuom thuondi mano orwako nyikwa Ragenya molokre jo Alego sie mano Seje mobedo ruoth mobe joma norwakogi mobedo ruodhi gi thuondi morito piny Alego duto nyaka chil kawuono. Kanyo ema ne oting'o odima mar achiel. Nikech ji nyalo luongo odima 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 wuon ng'ong'a. Mano odima mar achiel mane onyuolo wuoyi ma mane onyuolo wuoyi Alego. Odima mar achiel no ne en odima ne en thuon mobedo ne en thuon Alego. Bang'e nonyuolo wuoyi mochako Luoko. Oluoko nochako onyuolo wuoyi mane ochako odima polo. Odima polo ema obedo ruoth maduong' mar Alego mane oriwo piny Alego te ka wasungu koro ka biro e piny pok onyono machiegni. Bang' Odima Polo kosebedo ruoth kendo thuon e piny Alego, eka nonyuolo wuoyi miluongo ni Ng'ong'a wuod Odima. Ng'ong'a wuod Odima. Ng'ong'a wuod Odima e ruoth ma koro obedo e piny Alego ma wasungu oyudo e piny. To gin joma ne ginyuologi ne gibedo mana thuondi kata ruodhi. E loch ka loch ne bedo, nochalo loch mar joka joma chon luongo ni joka Kingi. No, nikech Kane ni ruoth mm. to ruodhi gi tele gi thuoni no inyalo nyuolo wuoyi be machal kodi wuoyi be kawo mana kari kamano mm. kamano koro ng'ong'a mane liech owuoyogo mm. joluo nyalo winjo sigana ni ng'ong'a ne liech owuoyo kisomo thuond luo mm. kata eh, kisomo thuond luo tibiro winjo ni ng'ong'a nong'iewo bunde to nong'iewo bunde mondo okedgo gi lee mager mane chalo sibuoche mm. liech kod gik mamoko mm. Chieng' Ne ok onyiewo bunde ni mondo mi oked go goganda. Ah, ah, noked goganda. Mm, lee mane odwa kedo go. Lee ma lee madongo ni lee ne ji oluoro. Koro kane osebedo ruoth, koro ka lee ne biro nego jamni kata gik mamoko, kogo bunde lee ringo lee ringo dhi gi chien. Koro ng'ong'a nong'iewo bunde ma chieng' moro ne en wuoyi mane onyuol maber. Joma chon ne konyuol wuoyi nyathi mowuoyi titucho la itucho ite. Ng'ong'a notuch ite. Kane otuch ite, to ite nokuot, joma chon iluongo ni ndhong'. Koro nobedo gi it mokuot miluongo ni ndhong'. Ma nyaka ne tuch iti. Joma chon ne ituji ma ne irwako ni itimo gimoro ni ngaga, ne itweni gimoro ni ngaga. Ne ikani ngaga ikete iti. Ng'ama tho ne nyaka ne bed gi ngaga. To bende nimuko lake. Joma chon yes, nimuko lak ji to it be nitucho. Mano ne kimila mar joluo. Koro ng'ong'a wuod odima notuch ite to ite nokuot molokre ndhong' mokut maduong'. Koro kata nosebedo maduong' ite ne, ne obedo maduong'. Koro ka ite ne duong' chieng' moro ka nong'iewo bunde koro odhi e thim to noromo gi liech. Kare joma chon, liech machon ne wuoyo gi ji. Ne wuoyo ka dhano. Wuoyo wuoya miwinji. Miwinji. Ng'ama owacho Koro kamano. ka noromo gi liech, apimni ka jaluo. Kane ng'ong'a kodi moromo gi liech, to nogo liech gi bunde. Kane oolo gi bunde gi liech norange. Moluongo ni, "Eh, randhong' ma nyinge ng'ong'a kodi ma, awuoro. Igo bondo wiya, awuoro. Iwe kama igoyo, awuoro." Ng'ong'a nobwok moluwo ma liech owuoyo kode. Onge gima notimo. Liech ne ok onyone, liech noweye, nodok mana dalane. Mano e thuon alego. Wadog kanyo. Liech, liech ne nyalo wuoyo gi dhano. Joma chon sigand piny bor ne pach dhano. Adwa ni joluo ong'e ni sigand piny bor ne pach dhano. Nikech kata gik machon go joma gik moko ne nyalo wuoyo gi ji kaka koro awuoyo ni. To moloyo liech ne wuoyo kaka waloso ni. Liech ne owuoyo gi ruodh Alego miluongo ni Ng'ong'a ma wuod Odima. Ma nyakwar Odima maduong'. Ne loch owuoyogo. To ma mana, ma mana sigana koso science go yango mano. Pok awinjo wach ni e science. Ok en sigana. Koso science onge ka. Ok en sigana. Ok en sigana. En adiera mar piny joluo. Anyisi joluo. Ni liech nowuoyo. Liech ne wuoyo gi dhano. Nde machon go. Inyalo winjo. Higni machon. Higni machon. Gik machon gin gi gik ma samoro nochwe gi gi honni mopogore opogore. Joma chon liech ne nyalo donjo e dala macham mana budho kiwinjo ni Joluo nokedo ka laro tong' kata ka laro tigo, lieche mane biro kawo tong' go to dhigo kata kichwoye gi tong' to owuodho tong' odhigo adhiya kendo kodhi to odhi okana akana. Koro ng'ama lich owuoyo gi e piny Luo ka wasungu koro donjo e pinyni en Ng'ong'a wuod Odima ma To Ng'ong'a- jalego kakan. Ng'ong'a ni iri kane liech wuoyo kode tiwacho ni liech openje ni to igoyo kama ok onego igo iweyo kama onego bed ni iweyo kama onego bed ni igo. Ma ne liech onyiso nang'o? Kibedo ng'ama ber kendo ng'ama ngima kaka sani wuoyi matin to kisomo buge ma joluo nondiko ok gin gik moko amoka. Emomiyo wawuoyo kuom thuondi mag luo. Emomiyo wawuoyo kata kuom Lwanda Magere mane kore ok kochwo gi tong' to ok maki kar tong' mane manie tipone. Nyasaye ne nigi honde gi jogo. Emomiyo Nyasaye nobedo gi hono kod, kod liech. Kane, lie, kane ng'ong'o ogo liech gi bunde to ng'o, liech owuoyo kode ma liech oringo dhi me thim mogolo sakle mar bundeno oting'o ma e lwete ka nyiso ni ng'ong'a kodima awuoro igo bondo wiya awuoro ok en science ok en ngera en gima adieri ni liech nowuoyo gi ng'ong'a ruodh Alego ka loch ka ji donjo e piny ma koro wadake sani To ni Jo-Kisu- liejni iwacho ni liech nowacho nang'o? Nwane weche liech. Liech nowacho ne ng'ong'a kane ng'ong'a oromo gi liech to nogo ogo tat wi liech gi bunde to kogo tat wi liech gi bunde to liech ochung' morange moduoke ng'ong'a wuod odima awuoro igo bondo wiya awuoro iwe kama igoyo ngang' awuoro liech nowuoyo kode ne ok odwoko liech To kama igoyo ngang'ni to ne en ang'o mane liech dwa ni mondo mi wan ne ok wanyal owach? wan ne ok wanyal ng'eyo nikech joma le ni inyalo mak e yore mopogore opogore kuom ranyisi anyisi in jaluo ka chita kata simba lawo lawo le to ne kama simba mako nikech odwaro okaw le to ogo piny koro komako kama ok oromo to pod le nyalo ringo aringa to onyalo mako toke onyalo mako dier ng'eye onyalo idhe nyaka wang' omak mana ler manie toke ni koro samoro magi gik mane timre mane chalo honni mag piny koro honni gi omiyo lich noloso gi ng'ong'a ma ruodh Alego mokwongo e biro mar wasungu ka ruodhi mang'eny osebiro asekwano Odima nobiro Oluko nobiro Odima Polo obiro koro ng'ong'a ema obiro ka loch mar piny koro sirkal donjo e piny koro ng'ong'a mane obedo ruodh Alego ma en mane odhi ong'iewo bunde Uganda ndalogo gige mag lwenygi ne pod a mana Uganda mwalo koro ong'iewo gi mokelo ma koro ne en kodgi koro nothoro kedo gi le madongo go ema nogik kama liech nowuoye kode e, mano e ng'at ma anyalo pimo ni mago thuond luo to moloyo awe thuond Alego e, Mong'onge obedo thuon Alego ma koro odonjo maduong' ka wasungu odonjo e piny Koro kane liech osewuo kode kamano to odhi adhiya ok oduoko. odhi adhiya dala onge gima notimo mago koro biro bedo higni mag nikech joluo odonjo e piny higa mar 1700 1800 koro magi timre higa 1902 3 4 5 ma koro magi timre e piny koro wasungu be mako piny koro gibedo e pinyno to wasungu nokwongo Uganda ne giringo giringo kuonde mopogore opogore mae kama Odera ma wakwano cha oringo odhi e Uganda ma jagem modhi onwang'o rieko Uganda ka koro kelo rieko ne jogem kod dudi moriwe mano Erokamano. Tiek sigand jo koro atieko sigande jo Alego ni Odima mane liech owuoyo Wang'o wuod Odima mane liech owuoyogo mano e thuon luo maduong' mane orito piny Alego mokwongo en mane okwongo mako piny Alego mong'ere ni Central Nyanza. Ah, Central Nyanza. Central Nyanza. Koro mane Alego mwaluongo sama wan go ni ni Central Nyanza. Nikech Nyanza nopog tieng' adek. Ne wan gi North Nyanza, ne wan gi Central Nyanza mane oting'o Kisumu nyaka Imbo piny, to ne wan gi South Nyanza. Koro Ng'ong'a ne ruoth morito pinyni duto nyaka malo kane oriwore gi ruoth mane orito Kano mamalo. Koro ne ikwano gi ma ruodhi achiel achiel. Koro en mane omako piny mamwalo. To gi ruoth machielo omako piny ma bath yo Uyoma. Koro Ng'ong'a e ng'ama noyudo piny mamwalo ma nyinge nobedo e kitabu mag joluo kane ondik e thuond luo. To sani Alego be nitiere kod thuon. Mano e thuon Alego maduong'. Ka Alego oseweyo, thuondi nobedo Alego ma ruodhi obedo Alego madongo ma kata sani wan gi ruoth Rasanga. Mano thuon. Wuon-gi Mamoth wuon Owira, mano thuon. Magi thuond luo. Ok wanyal kwano thuondi mamoko kwawe thuondwa gi oko. Nyaka ng'e na Amoth obedo ruoth maduong' kobedo thuon Alego, momako Alego duto. Koro ka Amoth osea, wuode be koro koro bedo Rasanga koro bedo ruoth. Mano thuon. Kato wabedo gi thuondi matindo mwaluongo ni wabunge morito constituency. Magi gin thuond Luo. Emomiyo koro nyaka gin bende piny To ting' gin mang'ere ni bende gin masani gi be pod nitiere kod bilo. O, bilo ka awacho ni kaka an jatelo mar din mar lemo bilo pod nitie kuom joma nigo. Bilo pod nitie kuom joma nigo to wach Nyasaye koro duong' maloyo bilo. Nikech wach Nyasaye koro tieko weche mang'eny mantie. Anyiso jowa kata ka awacho sigana ni ok awach ni mondo joluo odog e bilo. Awach ni joluo ong'e gik matimre to ging'e ni Nyasaye e wuon gik moko duto. Magi machalo kaka bilo. Nyasaye mane kelogi nikech ne wan e piny ma pod ne olil ma ne ok ji ong'eyo wach Nyasaye e yo matut. Koro Nyasaye ne konyo gi ji gi gik mopogore opogore. Ma emomiyo anyalo wuoyo ni bilo ne nie piny to kata sani anyalo luongo ni koro bilo en wach Nyasaye. Koro ng'ama odong' gi wach Nyasaye oloyo weche duto mag piny gi bilo mag piny. Erokamano ahinya Cardinal. Wabiro chako waduogo keyo odiochieng' ma kawuono wachopo e giko mar chenro ni eri mar thuondi mane ikelo kod an Lonya Kwar Mbaka. Achiel kachiel wabiro chako waduogo odiochieng' machielo e seche machalo kod magi eki. Wabiro dhi nyime kod chenro machalo kamani ka bende koro wabiro nyisi thuondi mag gwenge mopogore opogore mag Luo Nyanza. Go oriti. Ago erokamano ne joluo kendo ago ne joluo oriti ka gijiwo pachu ni winjuru weche mwawacho gin weche man gi singruok kik ijargi kendo ikwan ga weche manono gin weche mabiro konyo tieng' mabiro nikech wan joluo waremo weche mang'eny wasomo sigendni mag pinje maoko pinje mag India pinje mag Europe to sigendni mag joluo wakwano ka sigendni manie mudho ta nyiso jowa ni magi gik madieri ma nyaka bed ranyisi ne piny Nyasaye mondo gwedhu e nying Ruoth Yesu. Malich owuoyo. Malich owuoyo. Wachne gi nyingi. An Cardinal Joseph Ong'awa Loo ma jagem modak Rangwe kata Gemasuri. Marikus koro kawuono iweyo. Mago tudwe gin nyinga kendo pod abiro wacho chieng' machielo kaduogo Nyasaye gwedhu. Erokamano. Amen. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga.